kimako aluru, ng'e aluru. Ing'eyo iseneno? Timake nade? Nitie kama ipayo ndalo bel mikeyo. Ipayo yor matindo tindo kamae. Ae tichwo kete mogo ma piny iluongo nolenge. En lum, en kaka lum madongo dongo. Tikawo wino ma awacho ni tuyo chiro cha. Iwiyo. Tiriwo kedi moro piny kamae. Koro ko apuro, obro biro to donje to palo iluongo ni amoso. Amoso. To nitie yath marabora moseketie mamoko ma yadhno tiluongo ni tal. Daya ot ma aluru nitie maluru biro ibro ng'aw kodo iluongo ni sugul. Koro nitie aluru ka iluongo ni ombuoro. En malo, en mojayuak, en moluongo moko kata kan ni taon Siaya, kata kan Lava Mwalo, kata Karapul School. En mochako yuak. To magi biro piyo piny ka. Koro biro piyo ka kawayo numagon piny kara machano malo. Koro ka komendo wuotho kodwaro jowadgi gi ema wino ni biro make. Koro iwinjo ka musema kech ng'eni ilosi kod wazi. Wazi mapidhoga aluru. Koro ipidhogi sa igologi oko sa 11 kinyi igologi sa 6. Chiemo margi ma gichamo pie, gichamo kal kata tho. Mano chiembgi ma gichamo mimigi. To okano ber ni ibigi chiemo nege nyuol ni sa nyithindo. En ohandi na kod gin kaka mago kako bedo yuak malo to magi biro timako tiuso mano ohandi kode to kidi miega bendi gin chiro juol ni to chiro juol ni miya to kapodo ko chiemo to ko yuak kapodo chiemo to ko yuak nyaka en time machiemo biro ko kal koro romo sa 11 no tigole oko to sama kan kabiro to wegan magiro piny to karama kado malo koro yore payo marom kamae injario kende tichwe digi oto kamaler mopa to patir ipako dhi kona kore kodo koringo to ino maku uru paweni winjo maler ne iluongo na moso yath motwe mabor cha iluongo ni tal. Ode aluru mo isoye cha iluongo ni sugul. Koro mano e kaka aluru moko to e kaka ipidho aluru to e kaka imedo winjo ka ng'ato nowacho ni kod aluru kata onyiewo dhiang' kod aluru. Sani nengo ber chon mwanzo ne en ga siling 2 sani en siling 10 kuonde moko 15 aluru achiel. Koro mana ipidho aluru samoro nyalo penjo aluru ni an atu aluru nyalo kata Kisumu kowinjo ywak mar moro to biro ka winjo kata Kisumu to biro ka kowinjo ywak mar macha. Mano kaka ipidho to mano nyuol en nyaka chieg. Mana jowadgi mabiro en ng'eno osetho koro oluongo jowadgi ma konyo kod keche ok en kende kuri no anko to onyalo kata nego jowadgi 100,000 wiye to no
Mano kaka Buoro jokew. kimako aluru, ng'e aluru? Ing'eyo, iseneno? Timake nade? Nitie kama ipayo ndalo bel mikeyo. Ipayo yore matindo tindo kamae, ae tichwo kete mogo ma piny, iluongo ni olenge. En lum, en kaka lum madongo dongo. Tikawo wino ma awacho ni twiyo chiro cha, iriyo, tiriwo kedi moro piny kamae. Koro ko apuro, obro biro odonje, to pawni iluongo ni amoso. Amoso. To nitie yath marabora moseketie mamoko, ma yadhno tiluongo ni tal. Daya, ot ma aluru nitie, ma aluru ibro ng'aw kodo, iluongo ni sugul. Koro nitie aluru ka iluongo ni ombuoro. En malo, en mojayuak, en moluongo moko kata kani taon Siaya, kata kano dalawa mwalo, kata Karapul School. En mochako yuak. To magi biro piyo piny ka. Koro biro piyo ka kaweyo numagon piny kara machano malo. Koro ka komedo wuotho kodwaro jowadgi gi, ema wino ni biro make. Koro iwinjo ka musema kech ng'e ni ilosi kod wazi. Wazi ma pidhoga aluru. Koro ipidhogi sa, igologi oko sa 11 kinyi, igologi sa 6. Chiemo margi ma gichamo pie, gichamo kal kata tho. Mano chiembgi ma gichamo mimigi. To ok anobed ni imigi chiemo nege nyuolni sa nyithindo. En ohandi en kod geno kaka omedo yuak malo, to magi biro timako tiuso, mano ohandi kode. To ok ni miega bendi gi chiegni nyuolni to chiegni nyuolni miya. To kapod kochiemo to koyuak.